Abisas magobile sub-county marongo timo nonre wiringre jago moro mane ude lori moro mochung' e genga pae bomano. Kaluwore kod jodak lori no ne ochung' kanyo kod ji ariyo mapodo koyangi kinde magutieno. Kendo gisingo duogo kawe okinyi odiochieng' maluwe. Jodak ne obedo kod buok tok ne yawo lori no kendo do ringre jago moro kawo bo kendo bas kod otamba mathoth. Abisas magobila koro kwayo ng'ata manyalo bedo kod maling'ling kata yango weg lori no mondo wuog oko konygi e timo nonro. Ringre ne otere kar kano ringre mar Rosud e bomano. Gari ilikuja on Friday jioni. Ililala ikasinda, na leo tumegundua kuna mtu ndani ambaye amewawa na ako ndani ya gari. Tunakemea sasa, kama sisi kama watu wa Rongo tunakemea hii kitendo isitendeke tena. Lakini sasa wakanieleza tumekuachia gari, tutarudi kesho asubuhi. Unanikuta vizuri? Tutarudi kesho asubuhi. Asubuhi ya jana naye ikagutuka ikaenda tu hivyo hivyo, sikuwaona Jumamosi. Ikawa jioni ikakesha hadi wa leo. Mwendo wa saa 6 usiku nikiwa natembea, kulikuwa gari ya Coca-Cola hapa na gari nyingine pale. Nasikia vundo. Mimi ndo nistuka. Watu hawakujua. Na mimi sikujua kuna mtu kule ndani. Ili nibidi niende kituoni cha polisi Rongo Kamagambo. Nikaripoti, ndio naona wamekuja wakarimu. Apis Jomin Buche DPP kod Aton Jener omi thuolo mogik machwalo duoko margi bura mano makedo malone jalupo gai mar obila Jude Lagat makne bura manek ewi nek ma Albert Ojwang. Jang'ad bura Bahati Momuyo ogolo chik makamano bang' okil Kibe Muigai nyiso doho ni Apis Jomin Buche pok ochiwo duoko margi ewi burano. Kokalo kuom okinde Cecil Mila, Lagat wacho ni nyalo mar mako ne bura nitiere gi lwet Apis